Machiegni tarik 11 ma dwe mar achiel higa en gana ariyo kod 22 mae en chenro mar nonro mar oboke okinyi ma tinende niendi kaka pile gin oboke go komantigo kaendi oboke adek, oboke mar The Daily Nation, oboke mar The Star kod oboke mar The Standard. Magi te gin mago masaniendi koro nitiere mesa niendi. Tija sani en mana ni mondo mi koro an ang'aluom nie ka gi kacha. Aluma matin tin to in iwinjo ni to koro ang'o gere manitiere. Omiyo mano bende ang' no bembi gi siso inyalo kawo thuolo ma mondo mi koro inyiew mari ibedo kode piny kamoro tie yien kata e ofisi moro kata e dala ka koro iwe mos kendo koro isome mondo mi iwinje. Machiegni ahinya achako kod oboke mar The Star kawuono ka koro wach mantie kanyo maduong' ni why court battle could force DP Ruto to resign. Ma wach mantiere ni nitie bura ma sani koro odhi e doho manyalo chuno ma mondo mi koro Ruto ogwe tao kaka jalo jatend piny owacho mondo mi koro omany ombulu kaka ng'ano endo ma ok en jatich mar piny owacho. Wach mantie kanyo endo oter kod Okia Omutata ma en jasundo maduong' ahinya e pacho kaendi. Omutata wants section of law giving him exemptions nullified. Mino wach mantiere nyalo somo nindo koro ang'o momiyo Omutata nigi ywaruok kod weche machal kamagi. Mitoboke nindi mar ariyo and how idealist Olel fell into hands of Nyayo torture machines. Maendi koro en laktar Olel ma koro nong'ielo rengo, Dr. Odhiambo Olel ma nong'ielo rengo bende ng'ano ma bende nosandi manendo Nyayo torture chambers. Nyalo somo ito boke nendo mar adek. Mar ang'wen kaendi pod wantie kod wachno endo momiyo Ruto sani koro nyalo kir oko mano kaponi do okadhe wachno endo. Tano kaendi ka David Sankoko ndiko wacho ni Omutata's petition as no basis will be thrown out. Ane wach kaka kosa ni koro Omutata wache ng'ane Sankoko wacho ni Omutata gimotere e doho no endo onge koda kathoche malong'o ahinya chuno ni inyalo gole oko. Ito boke ni mar auchiel. Why Ruto swiftly moved to warn allies against incitement. Mana wach mantie kanyo ang'o mikoro Ruto sani nonyiso joge ma mondo mikoro giaye weche go ma samoro nyalo kelo tulo kata nyalo chiego mago kuma gin adhonde mag mirima manitiere e weche gi mag yiero. So mene osepna Luka Wich ndiko kanyo endo inyalo ng'iyo ni to ang'o ma Luka Wich ne wacho kanyo achiel kachiel. Tight timelines as Azimio bill introduced in Senate. Mawach mantiere kaendi and the political parties amendment bill 2021 comes up for the first reading today. Mane wach mantiere nyo ahinya manendo e od bura ma piny sani odhi e od bura mamalo ma Senate ipenjo to koro odhi chal nadi. Wach mantiere politics in Bomet almost spoiled DP Ruto's area tour. Mane wach mantiere nyoro Ruto kanye nitie gwenge ko mag Bomet nye yorok mag jodoro gavana kanye ndo nye peka ahinya miyo koro nye nitie weche makagi kacha mago e ler manitiere. Kawadhi mapiyo piyo makoro gimna mpa josomo kod jondiko mani kanyo. Wach mantie kaendi en ni Uganda cargo to be delivered in 28 hours Kenya Railways. Manyiso ni sani ni koro reru okawo sike mondo tergi yo mar reru koro ok en yo mar wang' apaya kaka itime pile pile gi trende. En wach malich ahinya. Inside education promises of presidential candidates. Kunyalo somo ka into boke ni endi mar 14 kod 15 kaka jogo mabesa ni osebedo ka dwaro kom nendo mar jatend piny owacho osebedo ka paro e wach nendo mar bedo koda ka somo makare. All presidential aspirants are equal. Maikoro gimna pa josomo kod jondiko mani kaendi magi gik masani nyalo ng'iyo kanyo mana ka koro wadhi nyime. Sailor gangs a miracle baby unfazed by fame. Maikoro gin weche mani kanyo eno ka Betty Chalo out of new romance. Mai wach mantiere Betty Chalo out of new romance. Betty Chalo has hinted she is single while enjoying her holiday in Mombasa. Her vacancy photo caption left fans worried about the state of her relationship with Nick Ndeda. Anawachi mantiere kile mkunja nigi Nick Ndeda kai yo chinsa niko ren single. Betty Chalo manoja fambo mara humaenya mama bende wangeo e pacho kai. Mundongi ginuchi ma counties. Gimna chima counties makoro nitie kanyo aichene kaka oting'o chiko ma CAF African Cup of Nations. Eno kaendika Ahmed Musa ma Nigeria loso ka en captain. Sama bende koro Algeria warawane gire mondo migichagi kaw kendo manendo maeno simbo no endo mar African Cup of Nations. Magi weche mantiere The Star kawuono aprani alome makare mondo ng'ani gi mantiere boke mar The Standard kawuono. Ruto feels hit over Lintori whips allies. Ma wach machal gi manene Luka Wich ndiko manende The Star kambe wach ni koro Ruto koro njulit mar siasa kendo koro ogolo siem ne joge ni ber mar mondo mi ubed joge kama dhoge ok lew lep masaka sao siko kier nyalo kelo weche ma ok ni kare. Sama bende koro kawuono ni Azimio bill koro dhi Senate
kakoro dhi mane somo mokwongo. Wacha manya wacho nyoro mag jogo eko mabesa ni endi timo wach mar kunyo mula kata goldi kata wach man ka endi koro nitie jok moko iluongo ni Noah Ogweno. Mano gol mano endo ka koro lo nodiyo bang' ndalo adek mane gigo eko mag Migori en sigana ka endi minyalo somo. To kata kamano gocho mondo mi omigi gigo eko mag tich mabeyo manyalo miyo mondo mi giti tijni endi mar kunyo mula ma onge koda ka mano endo thagruok moro amora. Magoha wants politicians not to interfere with education plans. Sani koro jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ngire George Magoha sani endi koro olero ni josiasa kik mondo mi okethi kata odonjre gi weche go eko mag somo e sikunde ma pacho ka endi. Kolero ni koro magi eki gin gigo masani koro migawo no bro ng'iyo matut ahinya kaka inyalo losi. Raila pledged to aspirants who fall by the wayside. Raila nyogolo singo ne jogo mabende sani koro ibro yombe nominations kata mago mageni welo ni ibro kawogi kendo ibro ketigi kwene upogore ei piny owacho. Ma en gima iwacho ga pile. Bang'e kanyo koro en ga mana koro nindi gi lawi. Ing'e nindi gi lawi moro ma koro idong' kendi gima manyalo timore en nindi gi lawi. Koro nindi gi lawi nindo ji osewinjo mang'eny koa kuom jogi eki magin josiasa. Bende gin time kamano adier. KANU bama mondo mi koro chak mano endo sero ombulu okang' manyien banga koro osedusre kendo manyien iluongo ni revamping. Ruto regrets notorious words, wants allies against state divisive politics. Mago ler moseneno kanyo kiwacho ni josiasa odwokane piny weche giko magiwacho. Ongwae ida mondo mi oket kaka manendo mabende en koro e jatelo maduong' manendo mar joganda mag jogusi kata oganda jokisi. Pacho somo gi jondiko ka janeno mar LTN nyaka ito Oboke nyinde ma 23 sama wende kwa donjo kore counties kanyendo nyalo ng'iyo ni to en ang'o manitiere e Oboke mar counties. Kane ka weche ng'eny kaka kawuono ahinya ma nyalo dwaro mondo mi wane kanyakla. Nigeria seeks to topple Pharaohs. Maka woni tugo maduong' ahinya ma paro ni ang' obed ni en highlight manendo mar Cup of Nations. Sama bende ko tim nendo mar Nigeria bora kare ko tim nendo mar Egypt. Kawuono en odiochieng' nendo maduong' Musa lagi ni bro tugo kanyo endo wach malich ahinya en kanyo ka koro kano ka bende paro ni Sala nyalo tugo kata kamano endo wabro ng'en to odhi bet nadi manendo e wach mantiere kanya achiel kachiel. Morocco nyochamo Ghana bao e dakika go mogik mana kaka Senegal bende ochamo Zimbabwe bao e dakika mogik. African Cup of Nations osechako bedo manendo koro ma en opira mamit neno. Atieko go Oboke ma The Daily Nation. Wach maduong' mantie kanyo menado na tie kode. More Kenyans sink into poverty report. Oganda jo Kenya mang'eny sani koro odok kende dhier. Matene ni kama jo Kenya nitiere e higni mosekadho go eko matin sani koro jo Kenya odok piny ahinya e weche mag dhier. Tani koro jomodhier sani ndi ng'eny moloyo kaka ne gintiere. Study records strides in provision of health services, education, and affordable energy. A new report by the Kenya National Bureau of Statistics shows that the number of Kenyans living in poverty jumped by 15% points between 2014 and 2018. Koro parane ok en report maber ahinya mondo mi wawinji ni oganda bedo gi dhier gi chan ok en gima ber. Ka odhi nyime en ni koro sani ndi koro CS Keter publicly backs Ruto State House bid. Mawach mantiere Devolution Cabinet Secretary says the Deputy President is best suited to succeed President Uhuru Kenyatta. Mane ler mantiere ni koro nitiere kanyendo sama bende koro Keter wacho ni Ruto emane bende koro kawo kar Uhuru Kenyatta. To Keter en bende mana kaka sani koro ji mang'eny osewuok e piny owacho kendo koro gidhi nyime gi go oporo ne joma gidwaro mondo mi odhi obed kaka jotelo. Obe koro nokodong' chien wacho ni kaka minister CS bende koro wuok oko wacho ni nyaka sani endi gima watim maber Ruto ema mondo wami kura kaka ne Keter wache. Raila accuses Ruto of divisive politics. Mendi Raila kanyo nitie gwenge mag Kajiado chini Ruto ero siasa mag pogo oganda. Wach mar Azimio gi Senate chakre kawuono ang' wakel ni weche mabro timore iye kanyo endo achiel kachiel. Wach bende mora e Oboke ni ndito Oboke ni mara 10 minyalo ng'iyo kata nyalo somo en new facility to boost cancer diagnosis in the country. Sani ndiko timo nonro mag tuo mag cancer sani koro ochopo okang' mamalo. Sama bende koro piny Kenya noyudo machine endo bende miyo ji mang'eny dhi India mondo mi otimnegi nonro mag cancer. The molecular imaging center is expected to reduce need to travel abroad. Ler mantiere kanyo endo ma indi koro en molecular machine. Mos
Kenya can now get early cancer diagnosis and treatment from public hospitals as the Integrated Molecular Imaging Center yesterday. At the Imaging Molecular Center yesterday, first-time patients ne oyudo mano endo ma en konyo machalo kamano. En gima sani wacho ni the facility is at the Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital, is one of a kind in the sub-Saharan region and relief for patients who have had to travel abroad for cancer treatment. Sub-Saharan Africa ngini kwen mage en mano koro wantiere south of Limpopo. Yensa Sub-Saharan Africa en milambo mar aora mar Limpopo. Koro sama iwacho ni mae kende machine manitiere nyiso ni Kenya ema nigi machine ni endi e pinje mang'eny madirom pinje 30 mantiere south of Limpopo. Mamano nyiso ni maendi en okang' maduong' ahinya e weche mag thieth mag kansa. Joma ng'eny ringo dhi oko mondo mi othiedh gi kansa kata mondo mi otim nonro kende gi miluongo ni molecular imaging. Ma en lony manyasani matimo nonro manikare. So mane mondo winj maber ahinya to en ang'o manitiere kanyo. Weche mag tulo malamu pod dhi nyime sama bende koro nitiere ji moko ariyo machako negi kendo weche mag dhi nyime. Ang'o miyo gini dhi nyime to sani endi koro bila ni kuro ji esu ni kuro joma nyalo kelo arita kwe makare. Lamu ok en kama duong' ahinya. Ema chula moro matin. Ang'o miyo gik moko timre kama e pinje mopenjo kendo bende oganda jo Kenya lalo ngimagi kendo e okang' moro amora. Pajo somo kod jondiko nitiere nyaka chop koro smart business moboke malang inyalo ng'iye mondo mi isome e kinde ma ang' yudo. Ai koro counties koro biro kanyo ma ang' ni winja counties kod weche go kuma mantie to boke nyamproga uchiel kod gabiro ma koro gin agaja magin crosswords, nitie ka ndi agaja mag kwano, nitie magi ma ilongo ni code word, nitie sudoku, nitie nyaka sulwe ka ndi nyalo ngito koro into no nyuli dwe mano ni sulwe mari wacha ngoka wuono magi te gin gigi kima ni kanyo. Chenro mag wang' jowi beno ka otiap ka ndi to boke mapariyo kod aboro magi te gin gigi ko manitiere. Ka atieko kod mano en ni koro weche mag tuke. Man's last minute penalty contains brave Zimbabwe ma wasewacho kendo gin weche masani koro ng'eny ahinya ma Cup of Nations. Katieko en ni Magoa expect easy KCP KCSE exams. Magoa wacho ne jopuonjre masani madhi timo penj ni sani penjo dhi bedo matek ahinya, omiyo kik gibedo koda kamano ma en kihondko chunygi gigo kibi ni penj dhi bedo matek. Mano owach kod jatend migawo chung'ne weche go mag somo. Nyinga en ni Okello. We mondo wawegi kanyo ndo sama koro yini ndi mar nonro mar Oboke bro go kanyo mar mondo mikiny kendo wachak wakiewe e yo machalo kama endi. To mna en nam ataro mar Lolwe TV ma wacho ni gini en marwa mar Jaluo.